Amosi ni misawa janeno Lolwe Tv kamoro moro maintie ageni rio maber Ngeso makawuono niendi kaka pile chenro mar Ngima Mwandu wago mbaka kotene kaendi koda gigo manyalo hinyo ngimawa tuoche goeko manyalo miyo bed gi chochni e kit ngimawa. Antiere kaendi kod jalony e studio wadhigo kod mbaka kotene koda tuoche giendi mamako Chong. Wang'eni Chong en achiel kuom fuoni goeko mag del makadiponi ni ng'ikni moro amora to samoro wuoth nyalo bedo matek ahinya. Dongane Ruth Ochungo ane makelo ni chenro niendi mar Ngima Mwandu wan kaendi koda laktar Vincent Owa mawuok Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Amiye thuolo owach nyinge kapok ochako twak. Kamana ahinya moso ni kwaramoga jwang mana kaka osewache gi jalendo an iluonga ni Vincent Owa an daktari mochung'ne weche mag choke, jalony weche mag choke. Yeah. Kamano. Kawuono wamba kotene koda tuoche giendi mamako Chong. Wang'e ni nitie tuoche moko manyalo wach ni ka in gi tuo moro achiel tiyudo ka en kidieny. Bende tuo mar Chong nitiere gi kidienje moko kata types minyalo wacho. Kamano ahinya Ruth, tuoche mag Chong nigi kidieny mopogore opogore kaluwore gi gima kele. Nitiere gima kele, nitiere weche kaka mag iga, ka ng'ato ike bedo mang'eny, jogo ma ike oniang', nitiere gimoro kogo chong ng'ato nyalo kelo tuo mar Chong. Nitiere tuoche be mabira kaka machalo mag cancers be nyalo miyo kelo tuo ne Chong. Kamano. Ranyisi mage ma ang' ne ng'ato fwenygo ni yawa kuma koro chako ni to winjo mana koro chonge opogore kaka pile. Kamano ahinya ranyisi ng'eny mag tuoche mag Chong. Mokwongo ng'ato nyalo bet ka winjo rem e chonge, onyalo bet ka komulo to winjo ka chonge no liet matin, nyalo bet ni ok onyal sudo chonge, kitemo rieyo kata dono kama ko winjo ka en stiff, ok onyal riere, otek kata dolruok ok onyal dolore. Kendo samoro inyalo winjo ka koro chonge omoko, chonge omoko. To samoro be inyalo winjo ka chonge otimre nade, ka koro kiwuotho to winjo ka chonge go rwada, chalo gima ywa cracking, some cracking sound kodolore kata koriere. Samoro be kinindo nitie tuoche moko mag Chong ma be keti ni ibera to ka koro yweyo matin kata inindo kichiewo gokinyi ka chongi lit, chongi rami kabisa. To moko be bang' exercise moro matin kitimo tiwinjo ang'o, iwinjo ka koro chongi lit. Kamano. To moko be nyalo kelo gino ni obvious deformities. Tiende ni chongi inyeno ko bam. Onyalo bam kodokie kama. Kata onyalo bam kowuok oko. Kata onyalo bam kalure gi kaka otimre nade. Kaka obet. Kamano. Ang'o miyo joma dongo kata jogo ma hikgi oseniang' ema thoro ywago tuoche mag Chong gi ahinya? Siri en kanye? Siri en ang'o momiyo joma dongo gi ywago dendgi ahinya Chong gi king'iyo gi jogo matindo? Kamano ahinya gima kapok adhi kanyo adwa wuoye ni to wan gi kidienje adi mag tuoche mag Chong. Eka koro wang' nwabie e wach mar igani. Kidienje ng'eny mag tuoche mag Chong nitiere e tuoche mag higa bila miwachogo. Ma ka ng'ato koro ike bedo mang'eny to koro awach ni grease, koso danga luongo nang'o grease, Yeah. Grease mar chonge. Makelo chonge bedo mayom. Koro grease no dok matin. Koro kodok matin to koro chong mapiny gi chong mamalo. Ene ti chong mapiny gi mamalo rado. Koro ka chonge gi rado to giriado gituomore kamano. Koro sama gituomore kamano to gichamore. Giregore. Koro kuregore to kore ma koro kelo gimiluongo ni arthritis. Tiende ni chogo mamalo gi chogo matin timre nade? Romo.
to rego nikech grease kata pi marito chong cha. Koro chalo gima timre nade? Grease orumo. Ang'o matieke? Gik matieke ng'eny, mokwongo inyalo wacho ni iga, ka ng'ato ike ng'eny ahinya, nyalo miyo koro bone density, tiende ni akete nang'o, teko mar chogo, tegno mar chogo odok piny, koro chogo yom yom. Koro kogine to timre nade? Kogwarore to timre nade? Omuoj. Mar ariyo en gik moko kaka trauma, ka gimoro ogo chong. Ogoyo. Gimoro nyalo go chong, to sama ogo chong no, otucho nyaka e joint, e fuon. Magoro pige monego bed ni mako chong, timre nade? Pukore. Kendo koro ka pige go pukore, koro yudo ka koro chong timre nade? Chong oromo gi wadgi, koro kelo rem. Machielo en tuoche. Kata wacho ni tumors, tumors mag choke. Tumors mag choke nitie manyalo mako chogo mamalo, maduong' ni mabamni gie chong ka. Kendo nyalo mako chogo mapiny gi malo ka. Koro komako to kuot moriw chong. Koriwo chong, mano be biro timo ang'o? Nyalo kelo shida bilano. Mar ang'wen, iluongo ni infections. Infections en ni kute. Ka gimoro ohinyi matin, to nitie kute manyalo donjo, bacteria. Kosedonjo, to gikelo tutu. Koro iluongo ni septic arthritis. Koro tutu, pigcha, olokore to koro tutu bete iye. Koro ka tutu bete iye, koro ka koro kuot maduong' to lit, ma koro to nyaka tim gimito nyaka tere bero. So tere bero koro igolo ang'o? Golo tutugo. Eka koro chongi koro nyalo winjo lokruok matin. Kamano. Samoro tuoche moko be nitie kaka mag iluongo dislocations mag chong. Tieni chong ng'ikore. Kata owil. Owil, yes. Koro mago be gin tuoche mag chong. Onyalo wil, so samoro kowil to lure no wil mochopo kanye. To kowil to budho koduoke. Kaka ne wawacho e show mokalo, kata show mambele wasewacho ni ka ng'ato wil onego bed ni duoko ne gino sechego. Kowil to gino leo kokoduoki to omoko. Koro sama omoko no, mano be nyalo miyo timo ang'o? Kelo olokore mokel bed tuo ma koro thiedho bedo matek. Then mar ang'wen en fractures. Yani chogo nyalo tur. Chogo mapiny kata mamalo mar chong nyalo tur. Samoro gi tur ng'ingre ma into pieces. Matindo tindo. Samoro otur to ok otimre nade? Ok ong'injre lakini opogore kata ariyo. Sama opogore ariyo no, inyalo twe, inyalo tika kinyalo lose, to kata kolose to kolose to onyalo miyo koro jatuo bedo gang'o gi tuo mar chong machango ne bedo matek. Kamano. Yes. Ageno ni koro tipo kidienje go duto te. Kamano. Ado penjo ni to tuo mar chong ni. Nyithindo bende gi moko soman joma dongo ma hikgi oniang'. Erokamano ahinya. Tuo mar chong ok odewo ng'ato. Kodewo ng'ato, onyalo mako nyathi, nyathi ma ja higa 15, onyalo mako nyathi matin, to mathoro mako nyithindo gin tuoche mag chalo mag kansa. Kantie kansa iluongo ni osteogenic sarcoma gi dho kizungu. Othoro mako jo higa 15 kadhi mbele nyaka 20 nyaka 30, around 24-25 years. Koro kansa bilago mago kodonje chong, nyathi to nyalo kelo shida. Machielo nyithindo ohero idho gik moko kama wembe.
idho wi yien odwa ni pon mawembe ka nyathi ogore piny to iyudo ni koro gimoro otuo tiende to nyalo kotimore chonge to bedo gi tuo mar chong iluongo ni arthritis septic arthritis kata moro iluongo ni osteomyelitis tiende ni fuon kuot to chogo be kuot to ring'o be timre nade be kuot nikech kute modonjo e kanyo kendo en tuo ma kok othiedh kuom nyithindo piyo to obed koluongo ni chronic to obedo gima koro chon nyaka tim nyathi te kidhi tim nade kidhi lose to kothiedhe chon to chango nikech nyithindo thothgi immunity margi rateke mag dendgi per koro gichango piyo tuoche mag choke kuom gichango piyo ka otim intervention mapiyo e wang' sa kamano kanye mabire kar chango mar chongro nikech iyudo ka samoro jogo ma iguse niang' ng'ato ywayo ga chonge kano chako ywago chongena to obiro ywaga manyako tho debed ni okawo thuolo mang'eny kuom chongo mondo mi chang kuom ng'ama ng'ungu king'iyo gi nyathi kamano kaka chango generally kuom ng'ama duong' kata mana chong kende kata gimoro amora kata mana ng'ama gimoro ng'ado kama kaka ng'ama duong' chango ng'ama tin chango opogore koro nyithindo thoro chango piyo moloyo jok madongo gimomiyo nyithindo jomadongo samoro chango bedo problem en ni ng'ama duong' mokwongo rateke mag dende yom mar ariyo ng'ama duong' en very active iyudo ni ok gilu instruction konyise kata ni tim kama ok ng'ama dichuo odwa ni mondo mi orianre to samoro orianore ni to omedo hinyore mar adek en ni ji temo dhi osiptal molewo mondo giyud the right treatment. Ng'ato pur kawuono kata ng'ato wil kawuono to dhi osiptal kata tok ndalo 2 kata winja rem to monya panadol omonyo mana painkillers dala so omonyo painkillers ni to wuonde no winjo maber to kar mondo dhi mondo yud thieth makare to dhi ochopo kucha ka koro sa timbre nade sa odeko koro iyudo ni kaka tuoche mag chonggo ka itieko kata dweche 2 to eka koro biro ni koro chongi otimre nade kata ka ni tur to chongi koro bang' dweche 2 ka koro biro iyudo koro giminya tim malong'o onge ki ng'ama duong' koro itimo giluongo ni total knee replacement yani koro igolo chongo no yete igole tiketo ni koro chong ma artificial iketo ni chong mar plastic ma koro dhi tim bigo nade iwuothogo kamano gikanyo no janeno mar Lolwe TV kura dhi mbele kaindi watu wa kod Laktar Vincent Owa ogono mbaka mathoth kutendere koda tuoni endi mar chong wakawo mana yweyo matin kod wuok kama endi to dwa ng'iyo ni to be gik mawachore gi endi kutendere koda tuoche mag chong gin adieri mano koting'o wach mar ni magadi nyoso ga chong bende en adieri medikete kanyo nikech laktar ni kaindi odhi lero mathoth kutudore koda weche go eko. Janeno mar Lolwe TV, agero ni pudo wadhi mbele gi chenro ni endi kendo kadi kuni ukiyawo TV mari tarwakini machiegni ma en chenro mar Ngima Mwandu wago mbaka kaendi kutendere koda tuoche go eko mamako chong. Wane studio kaendi kod Laktar Vincent Owa malero no mathoth. Gik mane waweye godo jalony. We janeno mar Lolwe TV ni koduwo kamaendi tilero no ni to gik mawachore aka ni kite dalot gi magadi to mano nyoso chong. Madangi wachama. Erokamano ahinya. Wach mar magadi manyoso chong no to kadwa lose mang'eny nikech nonro mosetim ma ogolo wachno kamano to pod onge. Mak mana ni gima nyalo wacho en ni dwarore generally ni kitiyo gi gik machalo chumbi, gik machalo sukari, gik mimedo gi moderate tendo okiket mang'eny ahinya keto mana moromo ma dendi dwaro kech kwa keto mang'eny
to koro timre nade? Nyalo hinyo ngima. Nyalo hinyo ngimawa. Mane gima anyalo wacho kuom mano. Okay. Kamano. To wach moro wachore ka ni jogo machamo ringo mang'eny, gin jogo mathoro nyosore kata chong gi thoro nyosore. Kaka jalony weche mgo mag thieth. Dangi lernwa matut kotenore koda wachni. Erokamano. Nitie ringo nitie type mang'eny. Nitiere red meat, nitiere white meat. Koro iyudo ni ringo marach ahinya en ringo mar red meat. Ringo makwar. Makwar. Kich ringo makwar no en ma onyalo dhi to timo ang'o. Mokwongo omiyo dend ng'ato bedo ma pek. Koro sama dendi pek to chongi ok nyal ting'o dendi. Thoth joma nigi tuoche mag chong, moko kuomgi, not thothgi lakini a number of them, iyudo ni gin joma bet dendgi pek. Sama dende pek to koro pek mar dende cha kata ibed machwe machalo tiendi ok bed machwe. Chogo. Chogo ok bed machwe. Ringe mamedore. To chogo kisebedo ng'ama duong' to dong' adong'a kamano. Koro iyudo ni chongi ok nyal ting'o the weight mar pek mar dendi. Koro ni koro ema miyo koro pek mar dendi ni miyo chogo mamalo gi mapiny wang' timre nade kiwuotho to mulore to kethore kamano. Koro mano e gima timore. Emomiyo watemo nyiso ji ni ringo makwar ji otem timre nade kik wacham mang'eny ahinya, chamo mana moromo. Sami wacho ni kik wacham mang'eny, cham moromo. Ringo makwar monego bed ni wachamo moromo ni en e kiwango kata en ringo marom nade. Erokamano. Okan jalony e weche mag nutrition, weche mag chiemo. To gima nyalo ng'ado ne ng'ato rieko ni kichamo ringo makwar to kaber to kata juma onego ichame dichiel. To in a month e dwe inyalo chame ding'wen. Kang'eny ahinya. To marach ahinya to koro nyama choma ma jowa ohero. Ma ka ng'ato oseyudo gi taska to koro piny lich. Nyama choma no en koro rach kabisa. Kech molo ka en mar red meat ringo makwar. Kech en koro nyalo dhi to kelo ni tuoche moko maricho machalo kaka mag choke, mag gout. Kamano. En gi gik madhi to chokore, koro yudo ni koro ginene fuonde timre nade matindo gi kuot ma koro tamo kata ng'ato wuotho. Kamano iluongo ni gouty arthritis. Kamano. Ka pod wawuoyo mana kaendi, nitie gik mane timore chon kaka ka ng'ato wile kata ng'ato tur tirwaye. Rwach to kaachiel koda yedhe mag nyaluo. Be pod gikonyo e kinde ni endi koso tinde teknoloji kata lony osechopo ria mamalo. Erokamano ahinya. Rwecho ok en gima rach. Jowa machon ne joma riek ma kech gine mane gibiro gi gigi. Koro ka wasungu nodonjo to technology koro advanced. Teni wamedo mana lony medore e gik mane wayudo. Koro yudo ni ka ng'ato nigi tuoche mag chong to gik moko ariyo monego tim. Mokwongo iluongo ni physiotherapy, ni physical exercise. Urako mar chong. Urako no sami timo to gik ma wacho ni griska mag chong gigo regenerate to gibedo healthy. Koro chong gibedo motimre nade? Motegno maber. Mano namba 1. Namba mar 2, nyaki control miluongo ni kilo mari. Ratil. Nikech yudo ka ng'ato ka dende duong' ahinya ma koro chonge ok nyal ting'e to kata go rako marom nade to duoko that weight pek no piny to bobro ka en mana ginde nikech chonge ok nyal ting'o ang'o? Dende. Ok nyal ting'o dende. Koro mano gima nyaka ng'ato tim. Mar 3, en muonyo yien. Nitie yien maduoko mag rem, maduoko rem piny, rem mag chong. Mano be en gima muhimu sana. Inyalo muonyo, inyalo dhi osiptal, daktari ndiko ni yien maduoko rem ma chong piny. Mar 4, nitie gik mitiyogo waluongo ni the support system. Waluongo ni kaka knee support, gik mirwake chong.
Koro ka chongi iro ka koro winjo rem ahinya, koro waketo ni giluongo ni support system e chongi. Kaka ni brace, masiri. Koro kwasekete mirwake chongi kama, koro kata ka bet ni pek ahinya, to enbe o support, osiro chongi mondo mi koro dendi pek ni no tek timbre nade, kik donje chongi. Koro o reduce ginene impact mar ginene pek mar okoduok pek mar dendi piny, lakini oduoko omiyo koro o support chongi mondo chongi obed motegno mondo bed manyalo ting'o ang'owa dendi kamano. Apenjo ni to sama ng'ato tur kata ng'ato wil, ahinya sama ng'ato tur bibedo ni otur choke moko ong'injore kata choke moko pasore, nyaka tere mar bero maonge yo minyalo konye kopogore gi bero. Mano penjo maber. Tuoche mag chong nitie moko ma nyalo bet ni ng'ato otur to koko chope joint, no ko chope fuon, to nitie kaka itimo. To thothgi dwaro ga bero. Anyalo wacho ni up to around atamalo 60 mag tuoche mag chong ma okel gi fracture, ma okel gi tur. Kicha wacho ni nitie kidieny mang'eny ma kelo tuoche mag chong, to kama en tur emokelo, to thothgi nyaka atamalo 60 dwaro mondo tim bero. Nang'o gima dwaro mondo tim bero en ni mondo mi waduok gicha e wang'e, kech ing'eni ka chogo ma pinye mobarore to giwere. Koro ka giwere to kata kitemo inyalo temo duoke, lakini ok inyal duoke momoki. Koro nyaka yawe basi tuwe gi screw, tiriwe tuwe gi screw mondo mi wang joint cha, wang fuon odoge wang'e. Kech wang fuon ema kodoke wang'e eka koro ang'owa, eka koro ng'ato nyalo bedo gi chong maber matiyo. To kuom jok madongo, jomosechopo higa 60 kadhi nyime, 65, thothgi bende nigi tuoche mag chong. Ka koro chopo kuma tek to itimone gimiluongo ni iloko chong, ma wacho cha, itimone ni replacement mondo mi kik owinj rem. Koro igolo chong machon cha tiketone plate moro, iketone awacho ni keto fuon manyien. Koro fuon manyien no koketi, koro kata owuotho to kowinj ang'o? Kowinj rem. Nikech gima thago joma dongo kabisa en ga rem. En rem ma ng'ato ok nindi. Rem ma ng'ato ok timre nade? Ok nindi. Koro watemo kwasetemo gi exercise, wachuoye sindan, kik nitie sindan be ma samoro wachuoga e chong mondo mi ogeng' ang'o? Mageng'o rem. Sindan no kochuo be inyalo chuo, to bang'e kaponi koro onge lokruok kata lokruok bedo, to bang'e chopo kuma koro lokruok timre nade? Onge. Wasetimo kila kitu, wasemiye gik ma support system ka ok onyal tiyo godo, to ike be koro ng'eny. Koro gimitimo en ni koro itimo ang'owa? Igolo chong no tiketo ne chong manyien ma artificial, maber. Kendo thoth joma aseneno moketnegi wuotho maber kendo gi ngima. Kamano. Sama dana moro kata kwara moro kata babana kata mamana nitiere gi tuo mar chong, gin kit chiemo mage ma ok onego bed nochamo? Erokamano ahinya. Sani endi mene wawuoyo kani, nitie jal moro ma samoro watne moro kata mana janyuolne nigi tuoche go eko mag chong, to kong'eyo ni samoro chiemo mochamogi ema medo tuo niendi. Gin chiemo mage moko onego bed ni jalno mantie gi tuo mar chong chamo? Gima dwa wacho en ni tuoche mag chong ka ng'ato nigodo, to chiemo onyalo chamo chiemo moro amora ma kawaida kaka ji chamo. But ma wacho ni nyaka waduok ang'owa? Ring'o makwar cha ema nyaka waduok piny. Ring'o makwar nyaka waduok piny, to watem chamo ring'o ma white, marachar. Kaka gweno, kaka rech, machalo gik machalo kamago. Kamano. Alode bende ber. Okay. Alode nigi vitamins. Olembe be. Olembe makonyo
mondo mi joints obed ang'owa otegno. Chieng, vitamin D. Vitamin D. Mano en gima muhimu kabisa. Iwuok iyo ng'ato wuok to oyo chieng. Chieng mar wang'o nyango ni ber okinyi no ber. Mago be miyo chogo bedo motegno. Koro kisika ot ni anti chonga oketa piny. Koro chonga oketa piny apana. To mogik en wuoth. Kata chongino rami to temata mondo wuoth kod samite mi wuotho kode no to otimre nade? Itimo exercise ma wawacho cha. Ma koro itima mos motima ng'owa modoge wang'. Kamano. Wach makora no wuoyi ka indire ka thieth mar chong inyalo tim. Kitano ka sabe sudo. Kamano ahinya. Yes. Thieth mar chong nitie kidieny ang'wen. Nyalo wacho ni kidieny ang'wen. Kidieny mokwongo en maonge biro. Tende ni mokwongo en ni watimo exercise. Ne wacho kamano. Mano thieth. Kitimo exercise no, tiwinjo ka chong no rem no dok piny. Mar ariyo, wachiwo support system ma wacho ka. Sama waketo support system no, wami ing'oro ni brace, gik machalo bilago. Mano be nyalo konyi mondo mi otim ang'owa, mondo pressure mang'eny kik bed ang'owa e chongi. Mar adek, nitiere yien mimuonyo. Yien mag rem. Mondo mi kik itim ang'owa, mondo kik iwinj rem. Mar ang'wen, nitiere antibiotics. Tende ni yedhe mageng'o kute, mathiedho kute makelo tuoche mag chong. Kimuonyo antibiotics ko be samoro nitie matimre nade ma thiedho tuoche bilago mag chong, sana kaka mag tutuka. Mar ang'wen, koro en bero ma wacho cha. Ka yamo kuodo ng'ato, to nyaka tim ang'o? Nyaka bare magole. Koro ka tutu ni e chongi, ka en kaka septic arthritis ma wacho cha, kata remo moro mokuodo, ka gimoro nogol, to nyaka bare matim ang'o? Magol. Koro kosegol to koro ibet maber. Mogik en ni itimo ni gimiluongo ni iloko chong. Ta wacho ni loko chong no en gima itimo mogik ka koro onge gima inyalo tim to kendo nyaka ng'i higa bende. Ok thor timene joma tindo, thor timene joma dongo, to ng'ama tin kitimo to nyaka bed ni ochuno kabisa. Kamano. Wach mogik miwego joka nyanam. Kamano ahinya. Wach mogik miwego joka nyanam en ni nyaka waritre e gima wachamo, nyaka watim exercise, wawuothi mondo mi kik dendwa nyosre. Nikech ka chongi onyosore to mano dendi te onyosore. Ka chongi onyosore ok inyal wuotho. Ka chongi onyosore ok inyal pidho nyithindi. Kamano. Gikanyo janeno mar Lolwe TV, winjo ka jalony wacho maber ni gima onego bed ni watimo, ka debed ni samoro in gi janyuolni mantiere dala, obed ng'ama miyo, obed ng'ama wuoro, to en gi tuoche go eko mag chong. Ne ni paro ne mondo mi owuothi, nikech wuoth nende en achiel kuom thieth ka dipo ni intiere koda tuo endo mar chong. Ageno nopuonjore kanyakla kaka oganda, kendo gimiyudo kawuono inyalo konyo ng'ama chielo mondo mi bende okonyre. Luonga ni Ruth Ochungo, ane makelo ni chenro niendi mar Ngima Mwandu, otudre kendo ngeso manyien. Oriti masani.